mag seme kinde mokalo. To ne okwamulo wach moro iluongo ni mikai. Kit mikai kacha asedhi kit mikai. Mikai ma kidi iwacho ni man go kit mikai. En ga mikach ng'a to nonro ne kata sigana mare chalo nadi eko chop koro luonge kata ni man go to en mana kit mikai moko kit nyachira kit ang'o. Gin gik mage mane timore kanyo. Kit mikai ni wan kwa yude ne en kidi machalo gima nene dhako manokend ma mikai mar dala. Kichiluonge ni en kit ngeso. Kit ng'op ngeso kosanjo ngeso nodhi ogedo kanyo chon. Ting'e ni mago jokokong'o. Koro jokokong'o gi, koro kidi ni ne en kama nogerie mikai. Kono oluonge ni en kit mikai. Mane jaduong' moro korwa ne giyono wito oluore ochalo got ka kit mikai. Aluora achalo got. Kit mikai no ndalo machon. Kane ni piny otimo mawingo to ka in e tiend got kata yo got kuma wantie kech wadak machiegni ka Nyang' Nyong'o giri malo. Tineno ka gimoro mili e wiye. Ka thuol mogolo lewe. Ne en hono. Kidi no ne en hono mochake ni en kit mikai.